Nganyo mar doctors gi ok en gima ochakore government montien maodo ni moke mach malich kamano. En gima has been there. King'iyo ta previous regime ne ntiere. Diero mang'ach en gima osebedo ka for long. Gima nwa manyo ni tuo manyo solution. Solution tiende ni ya king'iyo kata man education as we speak. Iyudo ka kupuntie issue ma joga solve issue at national level. Gima no bedo 2010 constitution no do ka health do ke county level. Ma inya intie mose bedo ga chien ga minyawdo ni in Homa Bay County doctors Nganyo to in Kisii County doctors tie. Dongi sik mose timre kamano. The long term mano opinion mara Okinda Ojuka. Long term solution kumgini golo health sector to national government. Mano bro sort out weche gite. At the same time, kichulo doctors gi pesa gite. Tineno ka Kenya en achiel kuom pinje ma ochumi gi limbo. Ok en moko mach. Gik mene jogi wacho ka gite. Sharon, I hope you're listening to me. Gik mene jogi wacho ka gite. It's all about money and pesa. The bottom line and pesa. Pesa magidwaro. Kikaw pesa giti miyogi. Kinjo punyo ng'anyi miyogi. Iwinjo joma chielo bodhi ng'anyi miyogi. Pesa ndhi akanya. Onge kuma pesa yue. Gin mana pesa chumi. The bottom line, my good sister, and pesa. Onge good working conditions. And pesa. Gik miyo conditions juu ango en mana pesa. To pesa ni oa kuom japiny. Kimayo japiny pesa mino ng'iyo kata Panadol. Tichulo ng'at marigo gi Range Rover. Kako wado ni rigo gi Range Rover. Ichule. Kisa chule, japiny ni dhi timore nade. Bodhi yudo kata ngufu modhi kati hospital. Ok odhi yudo. We need to be honest. At the same time, my good sister, iweyo ingeni ineno tich mar kaka mag nurses gin mag nurses gi. Tijigi gin tich ma ji chame nyaka off to protect people's lives, to save people's lives. Koro a situation ma in nyowadu kata koro e tuo, one of your family members koro tuo, kata koro tho. Inyalo tho ting'iye, ok dang thiedhe. Idhi thiedhe. I feel ni jogo wek chamo mshahara to dhano to githiedhe. Joma punish the government. They are now punishing the common mwananchi magichamo msachi. Yomomiyo to me as Okinda Ojuka, I feel ni gini en oko mar chik. Nikech no ken oko mar chik to ko cham msara. Jogi chamo msara even as we speak. Gichamo msara, they don't work. Owadwa ni ok dwa admit. Ong'isa ni Kalonzo uda kamba moro manotamwa leadership 207. Emo ng'isowa. Podo wacho no asane. Sharon wapar ni Ojuka wechani